wasaidia our highways. Mine ma johala e kaonti ma Siaya onyis mondo ojiw chenrogi mag kawo hola mar konyo ting'o ohendni maggi. Jatend migawo matudok Elido Walo owacho ni piny owacho oketo chenro mopogore mar ting'o johala ma ok owinjo obagi. Kanyakla kod jatend migawo e migawo mar ohala mar nam giwacho ni thuolo mag hola mar Hustler Fund kod agulu mar Blue Economy odhuro mowinjo gikawo kokalo e grube. Omedo ni piny owacho medo mar jiwo gi dhi gero chirni manyasani e gwenge mag Riat Kolemo, Luak, Ajigo, Ndori, Ukwala, Sega e kind mamoko mano mar medo jiwo ohala. Understand the opportunities available for women under the bottom-up economic transformation agenda, the policy framework of the Kenya Kwanza government led by His Excellency President William Ruto. Two, I want you also to, subsequent to this, make sure that you have contacts of the relevant people. If it is Hustler Fund, as women groups, you need to know whom to talk to access the Hustler Fund in this region. If it is opportunities in fishing, you need to know whom to talk to access those opportunities in what? In fishing. Twende mashinani, tutafute wananchi, tuwaeleze ni nini tunafanya kwa hizo wizara ama departments, kisha hata tutoe namba. Tuwaeleze ni nini wanaweza kufanya ili wafaidike na hizo wizara.